nikech sa bende ringo mapiyo to mit bendo mit. Ang'o ma nyaka tim? Nago chiwo ranyisi gi kidienje moselosi mamoko sani koro iluongo nyaka ni goons. Ere kaka inyalo kony yawa makamagi e structure ma jaduong' Odongo wacho ni mondo ne formations gi kaka kuonde ma inyalo yud godo resruok ne oganda kowuok kodgi. Erokamano Bati. Mokwongo ni penjo wach mar ne platforms ma wantiegi ere kaka oganda nyalo bedo kanyakla mondo bed jot mar konyogi. Platforms ma wantiegi watemo very much mondo gibed ni gin gi grube ma pend chik ong'eyo. Ko grube gi osebedo to ginyalo bedo gi concept proposals gi gik ma ginyalo timo mondo gibed empowered. I thank God ni en gima dhi mbele and ok ochakore kawuono. Nitie platforms ma sebede ma those things are running, nitie man nyaka gi geche. Mar ariyo, nitiere mbaka managogo gai kanoyiere office immediately. Nanyise ni gima nyaka watim, gima chendo momiyudo ka dhok pilore, ni oganda osebedo ni telo ma wan go ji oko miyo luor. To gima omiyo telo ni oko mi luor kata pend chike oko tambwagi. Namie mfano gi jodong dhoudi ma Uganda. Nitiere ruodhi adek. En gi strapping of power, en gi jotich ma serikal chulo, en gi askari ma serikal chulo, en gi gach serikal, kendo en gi stipend retainer ma serikal. Iwinjo? Gini miyo kosamono jodalagi to nitiere telo moro ma ji neno kuome. Ma liet ok nyal miyo oganda ne ka gima gin submissive to serikal, nyaka gibed ni giwinjo gi serikal. No, but nitie adieri ma nyaka submissive to serikal man nikech an kaka ng'e serikal ni an mwenye an serikal. Who is a government? Koro gima temo wacho ka is this. Yes. Odungi randa nyaka bed gi strappings of power. Kata kobedo replicated e dhoudi moko gibede. Tanto kipenja. Odungi randa onego bed gi gach serikal mondo kijikeye. En gi askari ma serikal. En gi privileges ma serikal. Kosamono oganda maluo to ji neno ker gi kawuoyo. Aparo ni mana en. Nikech an gi problem. Kata obedo ni koma tieno bende gi remb serikal, remb siasa kidogo. But jo siasa wan gi tabu. Chalo gima Wakoli nowacho. Ni wana siasa ni kama setani. Winjo, gima omiyo awacho ma. Enta winjo ko mule juju. Nyaka nachak ng'wech riwo jaluo. E piny kuche bwo kapet kucho. Yes. Tabu nitie. Nitiere ng'at ma wacho ni jaduong' Aliet. Riwruok mowacho ni ber kendo an adonje. Tam you my blessings. Kang'o nena kanyo. To kia ng'awa. Okay. Dhi inya. Iwinjo. Kang'o nena to ng'adhi tapenjo gi niya. Fine. Yes, otie. Ka jaduong' Mbadi mokelo omiya program ni mondo atim. To Molo be timo the same. To Wanga be timo the same. Kar in gi problem mane koneni kama jaduong' Aliet nitie. Koro jo siasa nigi problem. Okay. Yes. Nyakora Mogi, weche kitieki. Wabro mana kete gi kanyo nikech